Kaudhi e kaunti ma Migori kendo en sekta mar thieth e kaunti no oyudo pok mamalo mar omenda e bajet mar bilion 10.3 mane od bura mar kaunti no kadho. Od bura bende dhi yudo pok mar bilion 1. Jo Juma leronwa kaka omenda go dhi tiyo hik omenda mar 2024 2025. E bajet ni maromo bilion 10.3 mar hik omenda mar 2024 nyaka 2025, omenda maromo bilion 6.9 oketi ne tayo chenro mopogore opogore kaunti ma Migori ma idendo kaka recurrent, ka omenda maromo bilion 3.4 oketenge ni weche dongruok. Ewiye upoge migepe 11 korewre gi county assembly. Kuonde ma wamiyo nafas mokwongo gin kaka thieth kata health services, en yore mag somo mag nyithindo matindo miluongo ni jo ECD, en agriculture, weche mag pur, kendo en barabara. Ong'eyo ni koth nyochwe kendo yore wa mang'eny nokethore. Migawo mar thieth moyudo omenda makore lach, omenda maromo bilion 2.5. Omenda moketne migawo ni mar thieth odhi malo ka ipimo kod hik omenda moko orumone mar 2023 nyaka 2024 mane okete omenda maromo bilion 2.3. Out of that, we have appropriated the highest amount to health services at 2.5 billion Kenya shillings. Od bura ma Migori oketne omenda maromo bilion 1 ka iluwe kod migawo no mar apaya moyudo omenda maromo milion 9.20. Migawo mar pur, pith jamni kaachiel kod re kaunti ma Migori oyudo omenda maromo milion 777 ka migawo no mar omenda oyudo omenda maromo milion 985. Omenda maromo milion 118 oketne migawo no mar somo, ojende kod tuke, ka migawo mar ohala e kaunti ma Migori oketne omenda maromo milion 468. Migawo mar pi kaachiel kod teko oyudo omenda maromo milion 549 e hik omenda mar 2024 nyaka 2025. Kuom bajet ni maromo bilion 10.8, migawo mochune jotich oyudo omenda maromo milion 778 ka migawo mar alwora, mwandu ma e bwo lowo kaachiel kod midhierogo ma apoya oyudo omenda maromo milion 468. Migawo mar lowo oketne omenda maromo milion 203 ka bende en migawo moyudo omenda mathin e hik omenda ni. MCS Mabrani ma Migori wacho ne bajet mar hik omenda 2024 2025 odewo migepe mathoth to ahinya mano mar rawere. No kaka MCS nicha wang'iye kendo nicha wabede piny mai bajet ma consultation mare ni wuoyo gi governor back and forth ka wayalo weche mag pesa mag bajet ni mondo ne wabid mwagika ne mwakale ne wawuoyo governor ma jaduong' boyie kodwa ni en bajet maber, to kata wan kaka MCS waneno en bajet maber nikech okaw migepe mopogore opogore. Ahinya migepe mar youth, ineno gima timore Kenya sani. Youth e bajet ma Migori ni nigi weche mag sports. Pur, joma pidho rech, joma pidho niang', gik moko mate mipidho, ni bajet ni oketo pesa mar agriculture mang'eny kabisa. Kwacha kodhi kumachielo en wach yore. An mawuoyo ni an chairman mar yore ma Migori, but wagoyro kawano Chila yako kuom miwa thuolo mar medo pesa kendo wang'iewo tingni 2 manyien mwamede tingni mecha wan go gi tipa. Bang' kalo bajet ni mar omenda maromo bilion 10.3, od bura ma Migori biro chik ma kawuono koro karo paro mar chik mar omenda bende dendo kaka appropriation bill ma bende koro miyo piny owacho mar kaunti ma Migori thuolo mar tiyo kod omenda ni. MCS Josingo ne korimo ne omenda ma koro ketni kata bajet ni otige yono makare ne oganda kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.